Orenya kwara mogi kendo machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' tich abich tarik 12 dwe mar ariyo higa mar 2021 makelo ni chenro ni en an Chris Owino. An kod oboke adek, The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard. Thor mar wach e nyim oboke mar The Standard en ni Valentine's COVID-19 vaccine lie. Valentine's COVID-19 vaccine lie. Miriambo ma piny owacho ne omiyo oganda ma pacho kae ewi chanjo mar COVID-19. Piny owacho ne osingo ne oganda ma pacho kae ni piny Kenya dhi yudo vaccines mag tuo mar COVID-19 kata chanjo mar tuo mar COVID-19 kochopo e kor dwe mar achiel. Bang'e ne giloko ni piny Kenya dhi yudo chanjo mag tuo mar COVID-19 kochopo chak dwe mar ariyo. E sani koro piny owacho ne olero ni piny Kenya dhi yudo chanjo mag tuo mar COVID-19 e kind dwe mar ariyo kod dwe mar auchiel higani. Koro osebedo ka ichwale achwala nyime odiochieng' kodiochieng'. Mokwongo ne piny Kenya kotelne kod jatend migawo mar thieth Mutahi Kagwe ne olero ni piny Kenya dhi yudo chanjo mar tuo mar COVID-19 e chak dwe mar achiel kata e kor dwe mar achiel. Mano nochwal nyime nyaka e chak dwe mar ariyo. Sani koro jatend migawo mar thieth Mutahi Kagwe ne olero ni piny Kenya dhi yudo chanjo mar tuo mar COVID-19 e kind dweni mar ariyo kod dwe mar auchiel higani. Koro mano iwacho ni en miriambo mane piny Kenya onyiso oganda mage e pacho kae ewi chanjo mar tuo mar COVID-19. Ne giriambo ni piny Kenya dhi yudo chanjo mokwongo kor dwe mar achiel, gichwale dwe mar ariyo. Sani koro giwacho ni oganda ma pacho kae nyalo dhi yudo chanjo e kind dweni mar ariyo kod dwe mar auchiel higani. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar The Standard. Miriambo mane piny owacho omiyo oganda ma pacho kae ewi chanjo mar tuo mar COVID-19. Ito oboke mar ariyo en ni duol mar Judicial Service Commission, duol mar Judicial Service Commission mano duol mang'iyo kaka itayo weche mag doho e pacho kae, nyoro puodho kata noloso komiti mar ji 5 madhi dayo dho jotelo madwaro bedo Chief Justice manyien ma pacho kae. Duol mar Judicial Service Commission mano en duol mang'iyo kaka weche mag doho itayo e pacho kae, nyoro loso komiti mar ji 5 madhi dayo dhog jotelo madwaro bedo Chief Justice ma pacho kae kata dhi dayo ji madwaro bedo Chief Justice ma pacho kae. Moko kuom jogo ma ineno ni kod thuolo maber mar bedo Chief Justice manyien ma pacho kae gin kaachiel kod ker mar Court of Appeal Justice William Ouko, okil kamaloka marahuma Fred Ngatia, Justice Martha Koome, Justice Said Chitembwe, okil kamaloka Philip Murgor kaachiel kod ngire Patricia Mbote. Patricia Mbote en achiel kuom jotelo mane ondiko pend chike mar BBI e pacho kae. Koro iwacho ni magi moko kuom jogo ma ineno ni kod thuolo makare mar bedo Chief Justice manyien ma pacho kae kendo kawo kar David Kenani Maraga mane odhi e yueyo. Jogo ma ineno ni nyalo bedo kod thuolo makare mar bedo Chief Justice manyien ma pacho kae kaka selero ni gin Justice William Ouko ma en ker mar Court of Appeal e pacho kae, okil kamaloka Fred Ngatia, Justice Martha Koome, Justice Said Chitembwe, okil kamaloka Philip Murgor kaachiel kod ngire Patricia Mbote. Mago moko kuom jogo ma ineno ni kod thuolo makare mar bedo Chief Justice manyien ma pacho kae. Ito oboke mar adek, jawer mar injili marahuma Gloria Muliro ne oyudo osiep chunye kendo noyudo ng'etne bang' kane gisewere kod jaode machon. Gloria Muliro ne oyudo osiep chunye miluongo ni Evans Sabwami, mano koro e jaod Gloria Muliro bang' kane osewere kod jaode mokwongo. Ito oboke mar 4, duond od bura mar ODM dhi timo romo ma kawuono kendo twak e wi bill mar BBI kaachiel kod chenro mar yango jachung' mare mar laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Komiti maduong' mar ODM mano National Management Committee mar ODM odiochieng' ma kawuono dhi timo romo kendo twak e wi bill mar BBI kaachiel kod chenro mar gwelo jachung' mare mar laro kom ker
e yiero maduong' mabiro. Mano romo madhi timore odiochieng' ma kawuono kama National Management Committee, mano komiti mar jodito mag duond od bura mar ODM, dhi timo romo kendo twak ewi bill mar BBI kaachiel kod chenro mar gwelo jachung' margi mar laro kom ker e yiero maduong' mabiro. It oboke mar 6 en ni piny Kenya nyalo rito nyaka higa manyien eka giyud chanjo mar tuo mar COVID-19. Nitiere ranyisi ni piny Kenya nyalo rito nyaka higa manyien eka giyud chanjo mar tuo mar COVID-19, kata odoko ni piny owacho osebedo ka wuondo oganda ma pacho kae ni gibiro miyo oganda ma pacho kae chanjo mar tuo mar COVID-19 e kinde ka kinde. Nyalo paro piny owacho ne olando ni piny Kenya dhi yudo chanjo mar tuo mar COVID-19 e kor dwe mar 1, mano ne ok otimore. Bang'e ne giwacho ni piny Kenya dhi yudo chanjo mar tuo mar COVID-19 e chak dwe mar 2, dwe ma wantiere ni, mano ne ok otimore. Koro e jumani jatend migawo mar thieth Mutahi Kagwe ne owacho ni piny Kenya geno yudo chanjo mar COVID-19 e kind dwe mar 2 ni kod dwe mar 6 higani. Kata kamano, wachore ni piny Kenya nyalo rito nyaka higa manyien eka giyud chanjo mar tuo mar COVID-19. It oboke mar 8 loso ewi lweny manyoro chuok achieng' e od bura mar Baringo. Lweny manyoro muoch e od bura mar Baringo, mane kaunti ma Baringo, e kinde mane jo od bura mag EMS kata MCS ne twak ewi bill mar BBI. Odiochieng' manyoro lweny ne omuoch e nyim County Assembly ma Baringo e kinde ma MCS ne twak ewi bill mar BBI, kendo ne onego bed ni gigoyo ombulu ewi bill ma kamano. Kata kamano, ne lweny omuok kendo ochuno obila mondo omuoch kata ogogi kod piyo tear gas mondo oket kwe e kindgi. Gino mane ochocho chenro mar twak kendo goyo ombulu ewi bill mar BBI County Assembly ma Baringo odhiambo manyoro. Kata kamano, County Assembly ma Homa Bay to ne opuodho bill mar BBI kendo bedo kaunti mar 3 e pacho kae kuom puodho bill mar BBI, bang' ka kaunti ma Siaya kaachiel kod County Assembly ma Kisumu ne opuodho bill mar BBI. Odiochieng' manyoro nyasi mar alam mar jaod bura machon ma Nyaribari Chache Simeon Nyachae ne otimore e pacho kae. Odiochieng' manyoro nyasi mar alam mar jaod bura machon ma Nyaribari Chache mosenindo Simeon Nyachae ne otimore odiochieng' manyoro, kama jotelo mopogore opogore kotelne kod ogai mar ODM Raila Odinga, jatend duond od bura mar NC Musalia Mudavadi kaachiel kod nyawadgi mar Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ne opako mokalo Simeon Nyachae ka jatelo mane ohero tiyo tijene gi lony mamalo kaachiel kod jatelo mane ohero adiera e pacho kae. It oboke mar 12 jotelo motenore kod Jalup Ker William Ruto nyoro nyiso ichwang' margi kaluwore kod weche mane Ker Uhuru Kenyatta owacho ni ok obi weyo pacho kae e lwet jakuo. Jotelo motenore kod Jalup Ker William Ruto mano kweth mar Tanga nyoro nyiso ichwang' margi kaluwore kod weche mane Ker Uhuru Kenyatta owacho ni ok obi weyo piny Kenya e lwet jakuo kata e lwet jatelo mambibadhi. E odiochieng' manyoro jaod bura ma Madhira Rigathi Gachagua ne owacho ni e kinde mane oganda oyiero Ker Uhuru Kenyatta yiero 2 mokalo, ne giyiere ka en kod kes e doho mar ICC kendo onge kod teko kod ratiro mar nyiso oganda ma pacho kae ni odhiwe telo e lwet ng'ama chalo nade, nikech en noyiere kaka ker ma pacho kae ken kod bura maduong' e doho mar piny mangima. E korka kore, Senator ma Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen ne owacho ni en gima ondike katiba ni ng'ato ma jamibadhi kata ng'atno ma jakuo dak mi thuolo mar mondo obedi apisi mar piny owacho, kendo Ker Uhuru Kenyatta konego bed ni nyiso oganda jo Kenya gima onego bed ni gitim, nikech katiba lero ni ng'ano ma jamibadhi kata ng'ano ma jakuo dak mi thuolo mar bedo apisi mar piny owacho. E korka kore, jaod bura ma Bahati Onesmus Ngunjiri ne owacho ni ok en gima ber kendo ne okwayo Ker Uhuru Kenyatta mondo owe siaya oganda ma pacho kae kuom Jalup Ker William Ruto. Ne owacho ni weche mane Ker owacho en mar siaya oganda ma pacho kae kuom Jalup Ker William Ruto. David Murathe, mano jakom mar Jubilee, to ne owacho ni Ker mana kosebedo ka owacho ni ok obi weyo piny Kenya e lwet jakuo kata e lwet jatelo mamibadhi. Mano David Murathe no nyiso kweth mar Tanga.
pach jondiko kaachiel kod pach josomo ni oboke ni mar 14, 15 nyaka ito oboke mar 17. Oboke mambalang' mar Pulse ma lose weche mag dusa, weche mag rowere kaachiel kod weche mag jothum ma pacho kae. Pulse magazine ma lose weche mag dusa be ni oboke ni mar The Standard. Tok oboke mar The Standard lose ewi piem mag ng'wech mag National Cross Country madhi nyime e pacho kae. Oboke mar 2 an kod oboke mar Daily Nation. Thoro mar wach e nyim oboke mar Daily Nation en ni double pain for City Expressway. Double pain for City Expressway. En ni oganda ma pacho kae dhi chulo jogo ma idhi daro e miethgi kaachiel ketho mwandugi e kinde ma iloso apaya maduong' miluongo ni Nairobi Expressway. En ni oganda ma pacho kae dhi chulo omenda mathoth ne yawago ma idhi daro e miethgi kaachiel kod ketho mwandugi e kinde ma piny owacho kongo wang' apaya maratipo miluongo ni Nairobi Expressway ma igero kowuok e gwenge mag Mlolongo nyaka James Gishuru e chuny bomani maduong' ma Nairobi. Koro oboke ni lero ni kilomita 27 bang' ka kilomita 27 mar kongo wang' apaya no rumo, to oganda ma pacho kae biro bedo ka chulo omenda mathoth ne yawago ma idhi muko mwandugi kaachiel kod muko miethgi e kinde ma iloso wang' apaya ma kamano. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation. Oganda ma pacho kae dhi chulo jogo ma idhi daro e miethgi kaachiel kod ketho mwandugi e kinde ma iloso wang' apaya maduong' miluongo Nairobi Expressway mowuok Mlolongo nyaka James Gishuru e chuny bomani maduong' ma Nairobi. To oboke mar 3, buok ne omako oganda mawuok e kaunti ma Machakos odiochieng' manyoro bang' ka rawera moro kata nyathi matin ma jahigni 2 ne oyud ka oliero e yath moro e gwengego ma Machakos. Buok ne omako oganda bang' ka nyathi moro ma wuoyi ma jahigni 2 ne oyud ka oliero e tol e gwenge mag Machakos. Ito oboke mar 4, jood bura motenore kod jalup ker William Ruto manokweth mar Tangatanga chano dar e duond od bura mar Jubilee kendo riwore kod duond od bura manyien mar United Democratic Alliance UDA kama gichano bago yiero mar kor gwenge mar UDA kochopo dwe mar 5 higani. Jotelo motenore kod jalup ker William Ruto manokweth mar Tangatanga chano dar e duond od bura mar Jubilee kendo riwore kod duond od bura manyien mar United Democratic Alliance UDA. Ito oboke mar 5, ogai mar ODM Raila Odinga ne owacho ni jatend migawo machon Simeon Nyachae ne owacho ni ne nandhoga nikech ne osiro lwedo ker machon Mwai Kibaki yiero mar 2002. Ogai mar ODM Raila Odinga kane lose nyasi mar alam mar jatend migawo machon Simeon Nyachae ne owacho ni Nyachae nonyise ni en andhoga nikech ne osiro lwedo ker machon Mwai Kibaki e yiero mar 2002 e pacho kae. Ito oboke mar 6, jatend duond od bura mar Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kaachiel kod nyawadgi mar ANC Musalia Mudavadi dwaro ni ogai mar ODM Raila Odinga owinj kendo oluw winjruok mane giketo e higa mar 2017. Ogai mar Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kaachiel kod nyawadgi mar ANC Musalia Mudavadi dwaro ni Raila mondo oluw winjruok mane giketo e kokgi higa mar 2017 mar ni bang' yiero mar 2017 Raila dhi siro achiel kuomgi kendo Raila ok bi chung' e yiero mar 2022. Koro gidwaro ni Raila mondo oluw winjruok makamano kendo kik chung' e laro kom ker e yiero maduong' mabiro kendo osir achiel kuomgi. Ito oboke mar 7, loso mana ewi chenro mar kongo wang' apaya maduong' miluongo Nairobi Expressway madhi chuno oganda ma pacho kae mondo ochul jogo ma idhi muko mwandugi kaachiel kod muko miethgi omenda mathoth e chenro makamano. Ito oboke mar 8, loso mana ywarok e kind oganda modak e gwenge makadho wadh nam chumbi kaachiel kod gari mar reru manyasani SGR. Ito oboke mar 10, kwan oganda magamo kute mag COVID-19 e pacho kae iwacho ni odok piny mokalo. Ito oboke mar 12, lose ywarok e kind piny Kenya kaachiel kod piny libamba ma Somalia.
pach jondiko kaachiel kod pach josomo. Ito oboke mar 14 loso ewi tho mar jafwambo mar rahuma e pacho kae Stanislaus Esibi mane ong'ielo rengo odiochieng' manyoro. Tok oboke mar Daily Nation, duol mar jopuonj mar Kuppet owacho ni piny owacho osebedo kamiyo jopuonj telo e pacho kae e yo ma ok ler. Kuppet owacho ni piny owacho osebedo kamedo jopuonj lemo e pacho kae e yorno ma ok ler. Oboke mogik an kod oboke mar The Star. Thor mar wach e nyim oboke mar The Star en ni why impeaching Ruto is not a walk in the park. Gimomiyo thich oko jalup ker William Ruto ok en gima yot. Gino ma omiyo thich oko e apisi jalup ker William Ruto ok en gima yot. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar The Star. Ito oboke mar ariyo, gavana machon ma Nairobi Mike Mbuvi Sonko dhi bet e od ang'ech e kindeni mag Valentine nyaka doho bigol bura ewi chenro mar weye e yor bond. Ito oboke mar 4 nyaka mar 5 loso mane nyasi mar alam mar jaod bura machon ma Nyaribari Chache mosenindo Simeon Nyachae mane otimore odiochieng' manyoro. Ito oboke mar 6, ogai mar ODM Raila Odinga kod kweth mare dhi timo romo mopogore opogore mag siasa e gwenge mag hoho mar Okak kaka achiel kuom chenro mar duoko piny mbi mar jalup ker William Ruto e gwenge makadho wadh Nam Chumbi. ODM dhi timo romo mag siasa e gwenge makadho wadh Nam Chumbi kendo duoko piny teko mar jalup ker William Ruto e gwenge makamago. Ito oboke mar 8 loso mane ewi bill mar BBI. Ito oboke mar 12 loso ewi weche mag ohala kaachiel kod weche mag puro maua e pacho kae. Tok oboke mar The Star gin weche tuke, kama adhi miyi weche tuke e yor adimba koromo saa 11 ma midhiambo. Mano bende makelo giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono kendo e jumani ka Ruoth oriti kendo rita to warom kendo juma manyien chieng' wuok tich. Ibed gi weekend makare. Nyinga Chris Owino.